rules, onego bed requirements ka ng'ato gero ot, ochakre right from the design. Kigero ot, gik machalo CCTV onego bed a must. Ka in landi kata landi ma kawaida mopogore gi Airbnb, gima chalo CCTV ni onego bed a must, kech kuonde gi be cases gi wayude. Koro gin chike mabeyo, and gin chike ma ok ane ka dhi affect jo Airbnb. But also wang'eyo Kenya kaka gi react ga sama gimoro timore, ng'ato every department ka department temo show ni gitiyo, giti gi chike koro mondo gi harass jo ohala. Gin chike mosebedo kanyo, ginya timo atima their role to make sure ni they are being followed, they are working. Kati dhia commercial officers, this is a weakness ma wan go ka jo Kenya. Kidonjo to nitie procedure, iwe ID ni kiwuok te kawe. Nitie joma samoro ok gimor, gineno ni chando gi, but king'iye in the long term, the reason behind it and to advantage of you. Emergency nya timore, gimo nya timore kata evacuation, the authority joma ni kanyo nyalo ng'eyo ni jedi mo donjo e od ni jedi mo wuok. Koro gik machalo kaka ID kata entrance kata an advantage mar ng'ama donjo ng'ama wendo no. Chike gi te gin chike ma benefit wendo, da gin chike ma affect wendo, to dwa wacho kata ni wan Rwanda nitie kaka dhi dok piny, but en chike ma odhi benefit wendo. Nitie joma thin mohero privacy ma samoro neno ni kawe kitambulisho na ka to ji dhi ng'e na adhi ka. Inya bedo prosecuted kiwe details gi mana kaka ondik kacha, ok wanya tiyo gi those details e yo ma ok owinjore. Koro ne joma welo, joma ohero Airbnb kik ubed discourage. Cases madhi mbele sani gin cases ma isolated, gina things to do with the insecurity in general. And mani koro it happened in an Airbnb or in someone's apartment, but it's insecurity. Ati wacho kanyo makare ahinya, to ponono wang'eyo ni nitiere nyaka wachno mabende no wach ni nyaka sani ka